Godiochieng' ma kawuono wadhi nyaka e kaunti ma Migori kama jokanyo mag riwruok makedo ne ratich oganda okwedo meko mar rawera moro ma bende wachore ni nitiere kod kit chwech ma opogore mano ma bende idendo kanyo kod dho ngere ni transgender mane obila omako nikech kit rwakruok mare e gwengego mag Awendo. Ndalo ariyo ma okalo picha ma kachiel mano mar video mar rawera moro mane omaki kod obila e gwenge mag Awendo nikech kit rwakruok mare ne olandore e mbui. Jokanyo mag riwruoge mag oganda gi mago mane bende nobago ng'anyo mamuola e kaunti ma Migori ka gikwedo wach makamano. To confirm your genitalia, if it it is not right. She was arrested because of how she was dressing, and I don't know how that is relating to being, committing an offense. Because if I dress the way I want as a Kenyan citizen, why does that relate to maybe criminal act that has been happening in this region? So I say that it is not right. So as a forum, we are also condemning whatever happened to Sheila, because police officers are trained personnel. They know what to be done, but they fail to do what is right. So we are condemning that as a forum and would wish that they apologize to the public.